happy Christmas Day and a happy New Year. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya Eli Koge, Kegode. Geoffrey Otiato, wachni mogik ka watieko kodi gi ote minyalo bedo godo ne derepe, jogo ma iting'o obed e nyamburko mopogore opogore kaachiel kod jogo ma ochung' ne gayo kata ritruok e apaya ka watieko kodi mana mapiyo piyo. Otiato. Erokamano, erokamano Joyce. Adwa riwora kod jowetena mantiere e studio ni wakwayo mondo drivers owe ng'wech mar arititi, overspeeding. Kindly waweuru wech ng'wech mar arititi. And kana wacho kana wacho ka nitiere e studio mokalo some a month back, ne awacho ga ni road safety starts with you and it starts with me. En an individual responsibility. Kata ibedo mana e barabara, i bath barabara, kod iwuotho gi tiendi, kod iriembo apiko, kod in driver, kod ibedo e gari, road safety starts with you wherever you are. Koro mano gima nyaka jopiny ong'e. Kineno ka driver dwa temo riembo marach, kwer driver. Kineno kodwa overtake marach, kwer driver. En responsibility mari. Kik iwe ni ng'ato odhinyre eka koro ichak itimri nade, ichak wacho ni naneno ka driver ne dwa overtake but naluor. Ooyo. Be bedo maluor, speak up, speak out, mondo wakony ngimawa wawegi, wakony ngima joma wadak godo, wakony ngima joma wakonyo, kaachiel kod oganda duto. Mogik, akwayo mondo sirikal Aya, akia ni wabedo kod ng'ikruok matin kanyo kod Godfrey Otiato. Mos ahinya ne twak mari ema ong'adore. To ong'adore mana ka watieko twak mar okinyi ma obed kawuono. akicha ka sana sana e barabara sani. Aya, Otiato walali kanyo kendo mos ahinya. Network mari ema koro okelo wiye ka watieko. Shemotho bende ng'isa kae ni was forgetting something Joyce. Sani e season ma wantie ni most private cars will do PSV. Nitiere Toyota Noah madhi Kisumu iriembo gi marach kabisa. Then dhano ong'i road signs. Ng'ato neno site ma bumps kata kona kore ka omedo speed. Onyisa Joyce ni thoe mag ndara inyalo geng'a. Major roadblock be erected by multi-agency. Nyasudan mtalii bende wacho ni lit sana ni nyithi wegi tho e ndara ka gwen nikech joriembo marach. Haraka mar duogo lawo jowuoth gi metho kiriembo be kelo masira. Jowuoth be moko rach. Iyudo ka gari opong' tidonje nikech ilawo sa odeko, ilawo sa odeko. Chopo modeko to chop modeko to ichop salama. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa. Nyakwara Ramogi Ajwang' agonu erokamano ahinya kuom un bende bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar welo maga Injinia Opere Nyaroya, Eli Kegode kaachiel kod in Godfrey Otiato bende wagonu erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Waduto waritre e ndara mana kiwinjo kanyo chop modeko to ichop kingima kendo ichop ka in salama. To kidwaro dhi e wuoth pang wuoth chon mar mondo mi kik ikas dereva mar mondo mi onyon mo uchop mapiyo. Deko ma deko to be deko ok rach tek ne ni ichopo kingima. Nyakwara Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madudo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Orit masani nyinga Joyce Oduor.